maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu odiechieng' machielo ma wadwa ni mondo wagoe mbaka kendo wapuonjre kotenore kod gigo mamulo ngima odiechieng' kodiechieng'. Mata e chendo ni en Andruth Otieno kendo amor mokalo ni wenda osechopo e studio. Abomiyo gi thuolo mondo mi ginyiswa ni nyigi ng'a gi ya kanye gin jomage kae to mogik abomiyo daktari mondo mi onyiswa ni nyige ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage kata odoko ni ok en wendo ahinya e chenro ni. Iwacho ga pile pile ni ladies first. Kora bro chako kodi machiegni. Erokamano ahinya. An iluonga ni Mary Achieng' Ayoma. Wadak Obama Estate. To an South Nyanza tedo Nyakach. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Amor kendo arwaki e chenro mar penj laktar. Erokamano. Machiegni? An iluonga ni Peter Olweny Ayoma. Thurwa en Nyakach, Ramogi, Sigoti. Nairobi ka wadak kamiluongo ni Obama Estate. Yes. Erokamano ahinya. Moro kapok aduogo iri biro nyisa gimomiyo kawuono nitiere chenro mar penj laktar. Gimomiyo kawuono an e chenro mar penj laktar en ni neno chenro mar penj laktar mang'eny kendo osemiyo wanwang'ore gi tudruok gi joma moko. To koro maduong' ahinya kawuono en ni gima wadwa wuoye en gima obet kuom wae haswa kuom jaoda. Erokamano ahinya. Amor kendo arwaki abudogo ire bang'e to iwacho ga ni last but not least ok en wenda ahinya e chenro ni en achiel kuom wa en kaka family mar penj laktar. Daktari. Erokamano Ruth. Koro happy new year. Happy new year doc. Koro an luonga ni laktar Primus Ochieng'. An laktar mathiedho tuoche mag kansa ge. Athiedho gi thieth mar stima to gi mag chemotherapy gi capsule matimuonyo miluongo ni radioisotope. To an atiyo Kenyatta National Hospital to adhi e private hospital ma kuonde gi to bane university wapuonjo laktere madwa bedo gi kuom nino kuom thieth mar kansa ni. Erokamano. Ma in laktar mapuonjo lakteche. Erokamano nya daktari. Amor mokalo kendo aduoko erokamano kuom yudo thuolo wadonja e chenro mar penj laktar mapiyo piyo kok waketho kinde nikech aneno ka saa oseringo matek mokalo. Aneno ka wadwa ni wagoe mbaka kotenore kod cervical cancer awareness month. Tiende ni en dwaro mondo mi oganda wa ong'e weche mag cervical cancer. Moro kapok wadonje cervical cancer wasega bedo kwa mule awareness month, awareness kata dwaro mondo mi oganda wa ong'e ang'o ma watimo ka daktari. Koro kawuono en chieng' maduong' e piny ngima kabisa nikech dwe mar January ni en dwe ma wawuoye tuo miluongo ni cervical cancer kendo watimo awareness. Kwa duogo kuom Kenya kae, cervical cancer en kansa mar namba 2 kwa kao kansa te no ng'eny. Jima wayude kuom higa nyabedo 9,000 dhi mana 10. Kwa dok dala kucho Nyanza en kansa ma en namba 1 kuom kansa te ni ong'eny kabisa kendo ng'eny kuom joma mine. To kata king'iyo kansa te en namba 1. Koro en kansa monego ji ong'e kabisa ma en kansa minya thiedhi masani nya thiedhe gi thieth ma kata ken stage mar 4 ji nyalo pod dak kode. To nekech en kansa ma bibiro ko oriwore onya mako joma tindo, joma nyiri emomako ok omako joma chuo. To kendo thothne ji budho kode kapok oyude nikech obire yo mar remo. Ji mang'eny ma mine kanigi remo ng'ato nyapa nien gi periods. To thieth mikuongo migi ga en tuo ma tablet mar hormones. Koro mien gima nyalo lal kata gima nyalo bedo ma ok yud piyo piyo. Oseno ji mang'eny be ithiedho ni gin gi tuo mar fibroids kare kansa manie iye kuro. Kansa ok bi ni kansa biro kaka tuoche ma pile pile mwaneno gi. Koro miyo kawuono en tarik maduong' kabisa monego wawuoye kabisa. To kendo biro gi mama Achieng' wasethiedho ma nwachako go mana kowinjo wach penj laktar ma koro saneno ka en ng'ama otegno. Kano biro ne onge teko wasemiye thieth makoro be maber. Kendo amor ni jaode nobet kode kuom thieth ni. To ken thieth mar ndalo 2 ndalo 3 en thieth mar dweche makoro watieko maber kendo nyako koro tegno. Makata japuonj be koro mor. Erokamano. Erokamano ahinya. Amor mokalo daktari en mani kapok aduogo irgi moro mondo mi nyiswa thoro wach kata wach maduong' e dwe ni nikech higa ka higa thoro wach thoro ga bedo mopogore. Higa ni thoro wach enang'o? Koro higa ni thoro wach en weche adek. Kwa dhok mar Kiingereza wawacho ni wa learn and then
wa prevent then wa screen. Koro kuom dho wajulo wacho ni onego wayud wach kendo onego wapuonjre e wach mar kansa mar cervix ni. To to onego wang'e kaka wanyalo geng'e. To mogik en onego wadhi mondo ocheke kinya bedo ni kok ochakore wamake kapod otin. Kuom weche adek no emomake wach dwe. Koro dwani ji mang'eny odhi mondo tim ang'o ocheke gi mondo ng'ini ginya bedo gi kansa ni kata gionge go nikech en tuo manya mako ng'ata ng'ata. To en ng'iye yot kabisa. En gima inya ng'iye kata mana e dispensary, inya ng'iye kata mana district hospital, to kata mana referral hospital wagi. Inya ng'iye maber kabisa mayude. En gima inyalo ng'i mayot kaito bende gima moro miwacho daktari ni inyalo thiedhe kendo koyude mapiyo piyo tinyalo kony kaka dwarore. Aboduogo ir Mrs. Ayoma, obro nyiso moro inyalo nyiso mana matin nono ni fwenyo karang'o ne itiere kod kidienje mar kansa. Na fwenyo gino dwe mar 10. Emano oyude ni an gi tuo mar kansa. Koro kaka na fwenye na dhi opima mokwongo ne ok oyude lakini kaka na duogo mopima motim na biopsy ne owuok e biopsy. Kaita chaka dhi e CT scan be ochako oyude. Eka koka fwenyo ni gik mani thiedho moko kane oken. Koro eka na yie ni kare ne an gi kansa. E kidieny mokwongo awinjo ka daktari wacho kacha ni thothne obiro e yore mopogore opogore to ken kansa mar dhod nyodo ni kende kidienje mopogore opogore mag kansa. Onyalo biro ka tuo kata tuoche mapile ma waneno ga. Ino wuon kit ngimani ni neno ka itiere kod tuoche mage kata ng'oma ne timore kit ngimani momiyo ni nyalo hao kata ni nyalo manyo mondo mi iyud konyruok. An gik mane timore na mokwongo na overbleed. Koro nawe ni maybe periods gang'eny. Koro overbleed bang'e koro achako bleed mang'eny madongo dongo ma koro miya ol kabisa. Then the bleeding koro nochako bedo gi style mane miyo koro naparo na tuo nikech nyalo chakore gokinyi a bleed kabisa karomo saa 7 kanyo rumo chako tiek 1 week obro duogo kamano. Koro kaka na wuotho kuom dakteche mane ok ong'eyo gino to ging'isa ni maybe kaluwore gi age ma kora dhieno mano koro en menopause koro remo timore kamano nikech remo dwa rumo. Koro imiya yedhe ma balance na hormones to ne ok nyal konyo nikech kata kamuonyo yedhego to gigo pod ne timre mana kamano. Kopogore kod remo mane neno ka wuok mang'eny, bleeding mang'eny, ma iwuotho, ang'o kendo mane neno? Koro bang' bleeding no koro badaye nochako kelo rem e denda. Koro nawinjo ka tienda ombong'na ku remo sana maka tich to nyaka dhi ot gapiko. To ing'isa ni mano brucella. Daktari moro nong'isa ni sijui ni chogo moro ni kanyo manyaka dhi ng'iyo chwo sindan. Samoro ondinga ne nyalo ramaga kabisa. Maka chunga ahinya kata stage to kanyal nyaka amany kama bete opong' kabisa. Koro nabedo ga gi complications matindo tindo. Makata samoro katiyo to asweat kabisa kata naworo ni kosa chwe. To na ayudo ni kare nen mana tuo ni nekech luya no sani aonge kode. To ne kata kaka teinigi dikora sweat kama kata lepa dikora lonya. Niwacho ni giteinigi. Ero kama nanya. Tapenji Mrs. Ayoma gini otimi kuom thuolo maromo nade? Kaka remo mane wuok mang'eny gini nene kuom thuolo maromo nade? Maka to bang'e niwacho ni oyo ma ato koro ken ma ok kawaida. Gini otimore kuom kapok afwenyo gima tima atieko gi gini higni 3. Ka remo gini tie gi change kamano. Koro king'eni ka daktari ndiko ni yath tidhi tieko dose michaki rita ne ka gicha dhi duogo. Koro gino kwongo timore kamano koda higni 3 kapok oketa ing'eyo ni an gi kansa. Daktari thothne opondo ga kama ma okaw higni manyalo kawa 3 nikech adier seche ma remo nyalo wuok kuom ng'ama miyo mang'eny kamano kuom higni 3 nyalo kelo chandruoge mamoko mopogore opogore kaka bedo anemic kod gik ma kamago. Kineno ranyisi gi kata ma inyalo chich godo ginago gini tenang'o monego benitim? Kokaluwore gi kaka science wacho kiyudo kansa chakore kawuono ibro neno laktar mar kansa bang' higni 5 jok moko kata dhi higni 10 en gima biro mos thoth ji mang'eny yudo kochakore no to onge gima ibo winjo samo chakore no
kuom higa mokwongo gin bo winjo. Higa mar ariyo nyano kichako neno remo matin tin, remo chako chandori. Higa mar adek ang'wen kanyo chako winjo ka koro remo bedo mang'eny, obedo kaka gi clot. Ato kako dhino ichako winjo koro rem, tieni koro bedo maduong' to chako finyo leche gi makaloga. Koro ichako winjo kaka mayoma ne winjo ka tiende rame, samoro winjo ka ichalo ng'ama nie muoch, munding'i rami, en unding'i makta thiedhi to kurumga. Atino ka samoro rembi be koro chako rumo midhi hospital mi yath maremo. Koro mos odhi chako winjo kichako bedo mool. Jok moko yudo ni bedo gi sida kata mar lach, koro no ka lach no ema chako bedo mang'eny. Jomoro nyalo dok modhi nyaka toke kocha mokar cho, winjo ka choke dhi choni bedo mamotegno. Jok moko be chono kuogi, jok moko be negi diep. Koro biro yore mopogore luwore kaka odongo piny kucho to gik mo odonje iye kuonde mogine. Jok moko be onyalo dhi mowuok kanyo odhi nyaka kata mana oboi lungs. Samo dhi oboi koro nyalo winjo ka ichako fuolo, rem chako dong. Jok moko nyalo dhi mana brain ni, koro yudo kin gi confusion, yudo ka in gi problem, wi bari all that. Koro oluwore kaka ndalo misebet kode to gi kuonde mosewuothe. To gin gima biro ni ma en kansa, ubro ka gik ma edem no ka ji mang'eny thiedho gi gik ma kawaida ma daktari ong'eyo. Magi gin ranyisi ma kaka mag Mrs. Ayoma gin ranyisi ma ka ng'ama miyo neno samoro kaka remo nyalo biro okinyi to biro mang'eny to doko lala ma ok oluwore gi kaka thoro bedo ga onego bene chich mokalo. Kabisa nekech tuo ki tuo to kwa ng'e tuo ni tingiso jatuo timi yath to rumo. Tini bedo ni thiedhi kawuono tidok matin to chak dwe manyien ochako duogo kata olal dweche ariyo dweche adek to chako duogo. Koro samino ka koro daktari thiedhi to thieth mari ok dhi maber gi tuoni kata tuoni ok rum, onego kaw okang' mar ariyo. Kanyo mane koro idhiye specialist, idhiye doctor manigi expert, ichak nyone onego ng'i gino mondo yude. Kata TB ka in go kata tuo mar ayaki ka in go, kuthiedhi maber tichango. En pogruok. En penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en cervical cancer awareness month. Tiende ni wadwa ni mondo mi oganda wa ong'e kendo daktari ne wacho kacha ni gima duong' en weche mag screening, weche mag pimo. Iwinjo kaka Mrs. Ayoma wacho higni 3 ka intiere kod chandoni. Koro nofwenye dwe mar 10 ni onyalo bedo kansa mar dhood nyodo. Waka uyueyo ka waduogo kidieny mar ariyo ni okadwa no bai kata matin wabogo mbaka kod japuonj. Awinjo ka luonge ni mwalimu kachiel kod daktari kod Mrs. Ayoma bende mondo mwangi kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kiki Sudi. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811 *404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo tuoche kata ranyisi ma kineno to inyalo chicha. Mrs. Ayoma opimonwa kacha ni gini notime kuom thuolo mar higni 3 mak mana ni noduogo fwenye dwe mar 10. Dwe mar 10 ni ang'o manotimore manopogore gi gigo ma nosebed ka nitimoniga? Dwe mar 10 ni koro remo ka owuok. Koro giwuok gik motop machalo tutu. Mokikore gi gik maricho ma kowuok kata matin to en gima dung' ma kama ji nitie ok inyal dhiye. Koro ema ne aneno penj laktar. To aneno Dr. Ochieng ka explain kaka inyalo
ng'iyo wach mar kansa e dendi. Ema nomiyo amanyo Dr. Ochieng'. Koro akanyo ema koro chak many godo wach kansa. Kaluwore gi gik ma koro wuok gi. Koro ne owe wach mar fibroids. Koro ng'im into details ni to kansa ema dibe ni timo gini, koso tuo mane ma dibe ni timo gini. Ema noyudi ni an gi kansa. Nikech gik mane wuok mane richo, kaito gidhi giloso, ne daktari yudo ni gidhi giloso uvimbe. Magidonje, to kaito kech kacha en dhod nyuol, koro gigo chako donje uterus. Kaito uterus anu kuot mochopo maluku, modiyo adundo, ok goch maber. Adundo no bochako odiyo kama chiemo donje. Koro kama chiemo donje no, anything machamo to top. Koro ok regre. Koro kane gi top gi yo mane magichak gidhi e uvimbe cha. Koro ema nomiyo gini noyude. Ka koro bende an gi rem moro ma koro ok nyal cha. Rem ma change anytime. Ma samoro rem nyalo rama sani ineno ka ber ka chopo seche matin. Koro rem rama ma ok nyal. Koro akanyo mano ochak pime gino, moyude, mothiedhe koro. Notimre tima screening kaito yuda ni? Yes. Otimna biopsy, ogole ni en kansa. Ora CT scan, ogole ni en kansa. Koro daktari okwanya mna gi kanyo. Mr. Ayoma, wuodhni osebedo ka chal nade? Nikech wachoga pile ka wabedo ga kod chenro mar penj laktar ni family nyaka ji chung kanyakla. Anyuola nyaka ji chung kanyakla nikech en wuoth ma ng'ato ok nyalo kende. Wuodhni osebedo ka chal kodi nade? Ok osebedo wuoth mayot, to wasebedo ga chon kata kapok magi obete. Wan familia mohero bet karachiel sana, kendo wahero winjo ni to ang'o ma ng'ane within the family, problem mane ma ja familia nigo. And sana kakalure gi Kristo marwa, wahero ga ni ng'ama jaodi inigo machiegni. Koro ka ng'ato achiel, family ma united, ka ng'ato achiel nigi shida, to ji dwa tuo e ot te, and moso ng'ama miyo. Koro ma nosemiyo wuodho no chako bet matek sama koro naseneno ka gigi timore. To ka waneno program mar TV, to waneno penj laktar, to wadwaro ga ni mondo wang'e. Koro kane waparo ni mondo wadhi wane daktari, to wate wayiere ni wadhi wane daktari. To kama koro koyotego, to en ni wan kaka joma chon, nitiere tije moko madake mi nyathini kata ni mondo odhi otim. Ranyisi en mani, ok anyal miyo nyathina manyako kata mawuoyi tich mar kawo mama wi tero hospital. Koro nomiyo aweyo gik moko duto matimo, achako mana wuotho gi ng'eyo ni to ang'o madibed ni chando madam. Koro onge kata odiochieng' moro achiel manosedhi hospital ka onge. Erokamano, Nyasaye ogwedhi kuom wuotho kode. Erokamano mathoth. Daktari, nyalo pimonwa ni seche manotimne screening, thothne iwacho ga ni ber ga kamanyo ng'ato manyo second opinion kata third opinion. Ok ni timoni atima screening dichiel tiwacho ni mae en mare nobedo nang'o kata ne chal nade. Kaito seche mane ichako thiedhe, nikech olero ni kokalo chenro mar penj laktar notudore kodi ma ichako wuotho kode wuoth mar thieth. Mare ne nitiere stage mar adi? Nikech kotende kod chenro mwasebedo ga godo, stage 1 isepimonwa kaka chal, stage 2 isepimonwa kendo tinde wang'eyo, stage 3 nyaka stage 4 isepimonwa. Chal nade gi mar Mrs. Ayoma? Koro naneno kam chieng' mana aneno Mrs. Ayoma mokwongo, ne en gi rem kendo no ol. Koro natimone examination, watimone ga joma mine, to nayudo ka nitie gima odongo piny kuroe, magolo remo kabisa. Ema nang'ise ni koro kaluwore gi pi masepimi ni, onego wakaw okang' mar 2 mondo wacheka ni tuo manyabedo. To wanyalo mana wacho ni ng'ato nigi kansa kosegolo ring'o matin mopim mowach ni in gi kansa kata koro mana ore ma daktari mar gynecologist okawo ring'o mogini.
kaluwore gi pima na pime go ne en kar stage adek aito wa confirm mano kwa natimo scans go tete koro kano osetieko mano nang'ise ni gi stage mar adek kik obed gi luoro nekech thieth sani nitie Kenya ka dakteche nitie masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi koro kaka mare ne en gi complication nekech kaka Msayoma wacho gino nomako ma kar mfuko ma nyathino ema koro chafu go nodonjo to gino omake ma koro chafu go kuwuok ko chafu go wuok to dhi mna malo koro mane od nyodo koro miyo nyodo ne mana ne dho chunye ka koro miyo kano winjo ka kanyo pong kabisa kata chiemo koro kwasetimo mano ema koro nwa plan mwatimo ne stage mwacho ni koro the next step wadhi timo ne en thieth mare ni koro bedo radiation nwachako lungs organs gete ni maber mna kanye masida ne nitie koro nwachako ne thieth mar radiation watako ne thieth mar chemotherapy to kuom bedo maber ni no improve haraka kabisa mokwongo jotuo mang'eny oluoro thieth mar kansa nikech en thieth ma sama ichako tisa mori tegno to kaka idhi yude onyalo bedo monyosi kabisa to kata Mary no luore to nang'ise ni bebe dagi chenyi ni abo bedo kodi abo wuotho kodi kantie side effect abo ng'isi complication moro abo ng'isi koro no ka mos ochako dhi maber mokwongo bet no luoro no ka koro tutugo wuok iye chako bedo maber gik moko en gima nanene bang' dweche bang' ndalo ariyo ndalo adek onego bed waneno ga week dichiel to mare nang'e ni wadhi bedo complication mang'eny to ol be no ol to nang'iso mwalimu ni kai we love to soldier on kata tek mane we will just go on to gineno improvement ginya paro ni odhi bedo mol kabisa to no improve mutieko maber madhi e stage mar ariyo mar therapy mabe watimo maber makoro nyiso watieko makoro nyako bedo motegno moro ka pok wadhi nyime gi chenro ni daktari daher mana mondo mi akaw thuolo ni mondo mi aduok ni erokamano kuom wuoth ma isebedo kiwuotho godo gi jotuo asewinjo feedback aseneno kaka ikawga jotuo kaka family kendo wuotho kod okang' kokang' waduoko ni erokamano makende kuom kata support mimiyo Mary kod jotuo mang'eny mamoro ok wanyal wache yamo ka nikech en ga wuoth ma in ga dedicated waduoko erokamano makende kamwa gike ni Mary ochopo ka Mrs. Ayoma ochopo kanye koro Mrs. Ayoma kaka timore gi examination mancha watimo koro nitie thieth mar radiotherapy mancha watimo radiotherapy tindi timo ariyo nitie moro mitimo ka gi machine ma oko to dig machine irwake iye kucho kama tuo nitie no miluongo ni brachytherapy koro en kancha wanno brachytherapy so brachytherapy en chumbe nitiere mikete iye kuchicho makoro ineno kama tuo no nitie tiketo chuma go tikaw radiation iketo kanyo koro iwang'e gi iye koro kaluwore gi kaka ncha watimo examination gi thieth ncha timo mogik ne waneno ka thieth ncha tere maber ncha timne mana tich abich mokalo en ng'ama thieth otieko thieth nyocha to nokotegno ko thieth matinde ber kaluwore gi ojuzi ma wan go to gi masinde ma wan go Kenya ka erokamano ahinya en gima duong' miwacho mokalo ni en awareness tiende ni oganda nyaka ng'e oganda nyaka puonjre oganda nyaka tem mondo mi this screening thoth ni wawinjo ga ni samoro chandruok nyalo bede ni ng'ato nyalo wacho ni nitiere kod kansa tiyoge gi kansa kata ng'ato nyalo wacho ni ionge kod kansa to nitiere kod kansa kuom ranyisi kes mar Mrs. Ayoma owach ni nitiere kod fibroids owach ni nitiere kod onding maremo nitiere kod jomoko nyalo wacho kata gik moko kaka juok koro ng'ato nyalo bedo kod adiera mane ni mondo mi kikato yud wach ma ok kare lakteche tinde ng'eny wang'eny osiptende be ng'eny to kinya ng'e ni laktari ni te en laktari moselony kabisa e tuo ni laktari ni pok olony kabisa e tuo ni koro gimonya wacho ne oganda wa ni kidhi osiptal to laktar ocheki othiedhi tineno ka ok idhi maber en right mari mondo ichak second opinion kaka ing'is laktar ni adwaro mondo adhi wang' machielo wan lakteche ok wabed gi chuny marach ni idhir laktari mondo to bed ng'is laktar ni an ok ane ni ithiedha maber nikech engima wan dhano kineno ka yone kiluwo to gimoro timi inyakta neno ni kae kaluwo tadhi hinyora omiyo kata thieth sami tuok no ka ithiedhi to kidhi maber kata inya neno ng'e ni lakteche opuonjgi kaluwore gi science moa pinje maoko omiyo many second opinion
ka laktar ok ne kodhigo maber ng'ise laktar ni an adwa ni atem kamano kata kunyaori e daktari ma en specialized. Kenya ka wan maber ni wan gi freedom, wan gi democracy. Kineno ka laktari ni ok tidhi maber Nairobi Hospital, inyakta dhi laktari machielo Kenyatta, inyalo dhi laktari machielo Aga Khan. Bed gi freedom minyalo dhi mondo laktar okonyi nikech sami tuo ine mituo laktar ok tuo. Mana dier daktari wang'eyo ga kendo isipimonwa chandruoge side effects mag thieth ahinya mar kansa. Iwacho ni Mrs. Ayoma nowuotho wuodhni duto te kendo no kidieny mogik nokawo tich abich manokalo ni. Aboduogo ir japuonj. Thieth mar tuo mar kansa nitiere kod side effects mang'eny ma bende daktari pimonwa ga e chenro ni. En olo, samoro en ng'ok modhi wang' achiel, en rem matamre gi nono, onge kwe kata matin. Ni manage nang'o, ni handle gigi duto te nang'o? Ok osebedo mayot, en tich matek ahinya nikech side effects ne wachalo jomodwa ng'iyo gi shida mane betie. Nikech shida mane nitie kapok ne wachako thieth ne gin shida marito tek moloyo side effects mag thieth itself. Kech kane en ng'ok to nobedo ng'ok mathara, kane en olo to ne en olo ma proper, kane en bleeding to en bleeding ma proper. Lakini koro kwabire side effects ka mi penjo no to wadwa yudo kodwa yote malo moingo chandruok mane nitie. Moingo chandruok mane wan go. Kech koro nwayudo ka side effects mage ne mathin, ng'ok ne mathin. To gima nokonyowa koro be maduong' momiyo na manage ahinya en ni ne an ga machiegni gi daktari ma kaneno any side effects tagochone. Ma ochopo wakati kata mane en oko, sama en oko mar Kenya ka, to kase nyise side effects to onyisa ni mondo onyisa ni otimona prescriptions to oro na e WhatsApp. Tadhi akawo. Koro yath bende ne apuonjora maber ni yath ok kawa kamora mora. Dwaro ga yath kama ng'e ni ka anyalo yude yath. Koro ne ber ni daktari miya prescriptions taringo aringe pharmacy. To pharmacy kuonde manadhiye bende ne Nyasaye nokonyowa ni Obama kama wadake nitiere pharmacy achiel ma bende wuonogo bende is a qualified doctor. Koro ne kadhire to miya mana gima daktari ondiko. To kendo kona ni mae en original ma bende mano miyago ne madam ma wuon pharmacy Obama no. Erokamano maduong' ahinya. Erokamano ahinya. Daktari, wabong'ia ne kidienje mopogore opogore mag kaka ng'ato nyalo timo screening, kata kidienje mopogore opogore kaka ng'ato nyalo chako wuodhni odiechieng' ma kawuono nikech en awareness month, kaka oganda wa nyalo yudo lony kachiel kod ng'eyo mondo mi yud kaka inyalo kony nikech kores ngima ng'ato mane morwa kaka chenro mar penj laktar. Nikech gima en mwandu. Yien wauru mondo mi wakaw yweyo kwa duogo. To kwa gomba kod daktari kachiel kod mwalimu kod Mrs. Ayoma, in bende wadwa ni mondo midonje twangni. Idhi tudori kodwa kokalo Facebook page, idhi tudori kodwa kokalo yor SMS, kokalo X, kata mayande niluongo Twitter mondo mwagomba ka wayudi kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kidieny mar adek ni kik ibed godo mabor kata matin. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703-254-254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Ini nyalo kawo gimoro malong'o kuoma to in ok iwachno. To in dwaro ni mondo an aling'a kik atim gimoro. Mr. Gill an donge chieng' cha nanyisi ni kaloka ne mani dwaro. Donge in di kwaya. Koro gimoro amora kethre.
Nikech tich malich ma Viki timoni. OTP yudo karang'o? OTP? Owuok International Bank of Dubai. Nyaki bed gi excellent customer service. Ingeni ki ka customer ukomor kudi to konyal duogo. Chiemo kendo. Jaudi ma ori mondo ikel ne chiemo, nyisa ni chiemo ni wakanye. Mama ng'e ne gini. Anyuola mar nyadendi manyocho negi e kar dak mar Oisambu wacho ni jogo manotego nyadendi no ne okuongo kwayo gi asoya mar siling 500,000 kapok negi negi. Yang nindodhi, rombo bende nindodhi, gwen 10 bende nindodhi. Bujogo yawe ag ot likanyo. We have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. Jopiny magweng' ma Madungu e kar chung' od bura ma Ugunja pod nigi luoro kaluwore gi monj kod kuo mosekelo lal e gweng'no ka obila bende iseyo ni oseyulo e tich. So from government and the Kenyan parent, we cannot be able at this particular time to increase school fees. Migawo mar somo kone jopuonj madongo mag skunde sekondari nyaka bed mana god horuok kendo tiyo mana gi pesa ma sirikal oseoro. Machiegni kendo en kidieny ni nyalo yudwa kokalo Facebook page en Penj Laktar, nyalo yudwa kokalo Facebook page Ramogi TV #Penj Laktar, nyalo yudwa kokalo Facebook page na en Nyar Joseph. Bende nyalo yudo daktari e yore ne mag tudruok mopogore opogore kaachiel kod email. Mak mana ni wach maber ni kawuono kelonwa namba ne mar simu manyalo yude godo e yo mayot. Ero kama na nyaye daktari, congratulations. Wang ni yudo namba bang' higni 2. 2024. Ero kama na enya. Mr. Ayoma, adwa ni mondo mi aduogiri matina. Wawinjo kimulo kata weche mag screening, weche mag thieth, weche mag side effects, wadwa ni koro wang'e ni cost implications kata weche mag manyonge. Ponono ni ng'ato nitiere kod jatuo kaka koro Mrs. Ayoma nyocha tuo, en gima nyalo kunyo fuka ahinya maka ponono ni okichung' motegno e yore mag pesa to moro nyalo muomi. Weche mag manyonge ne chal nade e wuodhni? Weche mag manyonge ema koro tek go moloyo. Ok en wuoth mayot mar pesa mathin. And en gima nyalo miyo ipar ni samoro kiny ok piny noru ne jatuoni tionge gi gimoro e ofukoni. Yor manyonge e thieth mar kansa en gima nyalo tieko resources gi marum te. Ma ago mana erokamano samoro ne jo NHIF, although yani gitemo kabisa, gitemo konyo jowa, lakini kata mana pok okoyot ne ji, makata mana magikawo nino midongo midwa ni mondo ichulno chiegni en ong'eny maloyo ma NHIF okawo. To NHIF bende wayudo kaka tuoche machalo kansa ang'e ni ne ok gikawo giga chon, lakini sani makoro gikawo gigi to giketo wamake makakanyo matina kawie simu atire kod Florence e line. Florence, hello, Penj Laktar? Hello. Machiegni Penj Laktar? Hello. Wawinji Penj Laktar Florence? Apenjo ni Arnia. Angi sabu imfuko na samoro tara maga kabisa tubuta bera makotaka ni ano be kansa. Ng'eyo ka daktari nitiere kod penjo nikech ang'e daktari nitiere kod penjo madoher penji. Daktari kawe sim Florence. Florence mos gi tuo. Koro winjo koro amito remo be wuok mang'eny, periods ni be biro maber. Mano samoro dua chiel. Okay, to koro kaber
to onego bi hospital mondo laktari mondo wacheki maber mondo wang'e ni kesa mo tuoche gi biro yo mopogore opogore. Koro anyalo inyalo neno an Kenyatta Hospital to gi kibiro Doctors Plaza namba 46 kata inya biro German Medical Center kamigo e pichacha Mamara Road. Aya. Okay. Erokamano ahinya ka idwaro yude mayot mana kaka lerono obomiyowa bende namba mar simu bang'e matin. Mwalimu ne wantiere kar weche mag cost implications, weche mag pesa. Ni wacho ni thiedhni en thieth mamuonyo pesa mang'eny mokalo. Thiedhni en thieth mamuonyo. Apa ni wantiere kod line machielo. Hello, penj laktar? Hello? Ilo sabi Sharon Machiegni. Koro atenjo niya. Mama wana ni Kansa daktari mara chico. Ana ida di Kansa de tubi. Hello? Wawinji dhi nyime? Osewo hospital mane no te ko gibodo no ko kwento na did there Ramogi no da suro for 3 weeks. Gracias. No ko yudo bende ko ni koro no bedo connection daktari no tere private. Pero from there manita que manori en di Kansa alisha teni di Kansa. So pesa mara private no ko ni afford. No bongo de bala no yo manita estaba bien. Nyaka sani poko yude sani Daktari. Koro nitiere jok manyalo ga konyo jok manigi tuo mar kansa ni. Wan gi jok miluongo ni Faraja mani Mpisa. Kuro bwadhi to wanyabete muwuoyo kodgi. To nitiere jo Safaricom be nigi iluongo ni Safaricom Foundation mabe nigi pesa magi keto magi konyo go jotuo. Koro kibiro to neno laktar kaka an wanyandiko ne barua no mondo dhigo mondo ng'i kaka inya konye. Nitie jo social workers e hospitande mopogore opogore ma wan go Nairobi kae ma kuonde ma dhi wanyang'io kaka wanya konye. En gima lit sana ni ng'ato bedo gi tuo kaka stage 2B. Nikech 2B en tuo ma inya thieth ma kansa no rum kabisa. Nikech koweye sana to bodhi nyaka stage 3 to stage 4 aito chako dhi kuonde mopogore opogore. Koro nya biro Kenyatta mondo ang'e yo manya konyego. Erokamano ahinya daktari. Ponono ndio nitudi kodwa, adwani mondo bitudi kodwa tidwoko duond TV mari chien mondo mi wayudi maler. Daktari wawinjo ka japuonyo lero kacha ni weche mag pesa nyalo ywayo ng'ato mokalo kendo nyalo miyo ng'ato ok yud thieth. Moro ne en kidieny kaka ma olero nano minyalo thiedhi machak chuth. Thothne nyalo nyiso oganda wanang'o kotenore kod weche mag thieth gi. Mokwongo en kaka mwalimu wacho NHIF duong' kabisa nikech NHIF konyo. To mar ariyo thieth mar kansa en thieth ma expensive kabisa. Nikech ok en thieth mayot, en thieth mar dhi kuom muda maduong' kabisa. Ok en gimar wik achiel, en thieth madhi dweche. Kaka Mrs. Ayoma thieth ni osedhi kochakore October to nyo watieke January. Mano dweche kadhi dweche 3-4. To dwe ka dwe en pesa. Sasa midhi neno daktar en pesa, sa midhi thieth en pesa. Kata ka NHIF ochulo 2,000, imbi bochulo 2,300. To ken ga pesa miwacho ni ichulo 600. En gimi chulo 1,000. Thieth. Omiyo en tuo ma ka in go to chuno ni pesa nyaka itigo. Pesa to nyaka itigo. To nitie kidienje matemo konyo ji. To kata gin gikonyo mna ji matin. Koro ka ng'ato nigi sida mar pesa onyalo ng'yo kaka onya winjore kodwa lakteche. Yena mondo miaka besi machiel kaito wadhi nyime. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Ma biti. Machiegni. Apenjo kama. An gi nyathi moro to yie chako kae ka en ja lakauchiel. Pero yie ne kae awe yie ne tuo ma kawaida. Pero nyathini kano sepete plaza boro ka koro nodwa dhi sekendi to tuo ni nodhi omedo. Pero kana tere hospital Migori Ombo
to jogo do yudo ni yo makalo mare mo kalo godo mar matiro dinore. Hello? Wawinji. Pero ka gitem tani yo mondo beni monthly period ni kalo godo dinore. To anyiso gini kare ginya konya na to ginsa ni gibi timo ni operation. Pero nyathini kano bi otim ni operation to o attend to maber e dweno. Ka gikidwa mar ariyo yo ni ochako dinore kendo atendi ochako bedo matek kendo achaka duko chako bi otim ni operation. Pero nyathini ka tim ni operation kamae diriyo to jogi no nyisa ni remo no bi okudore pinyi nikech seche mano nigo benyo attend ka remo wuok kata remo ka ne dhi chokore pinyi. Pero nyathini remo mane chokore pinyi ka jogi no dhi oyweyo ma remo go norumo. Pero kama dhiera ni sani nyathi yoka ni yieno pod rame to kae to remo wuoka kuome motimo tutu mana kaka mamano wacho no. Pero apenjora ni to ma tuo mane koso dobedi ni kansa odonjo kuom nyathini. Bore ma penjo daktari Ochieng ni konyalo konya to konya kanyo. Erokamano ahinya daktari. Erokamano sana. Koro nitiere tuo mabedoga kaka wacho no ni nyiri matiro mapok ochako bedo gi periods kanyo nyalo dinore. Maremo odhi e periods remo go kuoge. Chokore mana iye kucho. Chokore mana iye. Titimo na gi operation mondo koro yaw yorno mondo timango remo go wuoge. Tinyalo tim ma odum kama ninyalo tim obed gi infection. Koro mano ok en ga tuo mar kansa. Lakini embo nyalo biro mondo wang'iyo manyalo konye mondo onene gi specialist my gynecologist manyalo konyo maber nikech idwaro ng'ama nigi specialization maber manyalo ng'iyo ma mondo oyaw kanyo maber nikech nene samoro oyaw to pod moko dok iye kucho to dong' iye kucho to magi makoro lokore kaka tutu. To nyalo lokore tutu madonje iyi makel infection maras kabisa makendo nyalo ketho yo ma nyuol ma ng'ato bed gi infertility ni bang'e koro kinya yudo nyathi nikech yo ma okethore tong' kaloga mondo omak nyuol odinore. Daktari, amor mokalo nikech chenro mar penj laktar miyo wang'eyo kendo kapo ni winjo ting'e ni kare gin gik matimore to nitiere kaka inyalo kony, nitiere kaka inyalo thiedhi. Sa emomaya wang'a. Onego bed ni wachako chenro ni kodong' dakika 20 mondo mi orom sa 12 mondo wayud thuolo makare mwanyalo gogo mbaka mondo mi oganda wa okonyre. Mwalimu, ka otenore kod chenro kata tok mwantiere godo, wach mogik minyalo weyo godo jowa ma moro nitiere kod jotuo nyalo bedo nang'o? Wach maduong' manyalo wego jowa en ni kaluwore gi wuoth ma wan wasewuothe gi koro miyo waneno kuonde masedhiye matin. Gima duong' moloyo ni jowa ong'e ni ng'ato ka ng'ato mowinjo gimoro ma ok odhi kare e dende onego tim matek mondo ne daktari mapiyo moloyo. To ok laktar atara molony. Molony. Mar ariyo madwa wacho ni ok en neno laktar, to en neno laktar molony e tich ne mosomo mar bedo laktar. Gimomiyo awacho kamano, wuodhni omiyo waneno kama ng'ato wacho ni en laktar, to onyisi gima ok timi. Momiyo wakawo muda mang'eny kata wan bende wakawo muda mang'eny mana nikech wadhi kati inyisowa kama wadhi kata inyisowa kama. Koro aher mondo anyisgi ni gimoro amora ma gineno moneno ka ok ber to gima duong' moloyo laktar molony. Gimany kuma lakteche nitiere molony. Erokamano. Mar ariyo daher nyiso jowa ni nitiere luoro mang'eny ma ji nigo. To kendo daher nyiso jowa ni tuo ni ok en tuo ma iwacho ni nitie joma omako. Tuo ni nyalo mako ng'ata. To samineno ka tuo ni omako ng'ato ting'e ni kata in dhano onyalo maki. Machielo marach maneno madwa ni mondo jowa ong'e en ni eseche ma tuoche obiro makamagi ji ohero ga paro gik moko mang'eny ni tuo makama sana winjo ka jowa wacho ni tuo makama mako joma nigi pesa. Wan joma onge pesa tuo nok de makwa. Wahero bende ringo kuom joyedhe mag nyaluo.
okibing'eyo ni yadh nyaluo ok nyal thiedho kansa. Wachomre gi thieth tir. Wachomre achoma gi thieth tir. Erokamano. Thuole mo ng'ada emo miwinjo ka wacho ni erokamano. Aneno ka ne tiere weche. Mrs. Ayoma, wach mogik miweyowa godo sa oringo matek mokalo. An wach mogik manyalo weyo godo jowa. Nyaka joma ok winji dholuo. Ang'eyo ni ji mang'eny safa oko kanyo. Ma tuo mar cervical cancer ang'eno mako ji mang'eny. Mamoko pok ofwenyo. Moko pod neno gik mananeno. Moko osefwenyo to luor kaluwore gi gik moseng'isgi. Ando ng'isa ni kimono kotimni to in wi dwa lunyore onge yier moro amora mabete dendi sijui mashindno en onyalo kata wang'i. Onge gimotima endga to kik ji luor pesa. Kech sama ng'ato tho pesa ibiro gol makanyo mang'eny moloyo pesa mithiedhigo. Omiyo ji oti gi pesa e manyo ngima. Ji oti gi pesa e manyo ngima. To ji owenena nena kipindi nekech inene chalo ng'a neno movie maonge gima konyigo. Kwany gimoro. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. An atiyo gi pesa mang'eny kapok othiedha. Ne pok achope yath. Madine yud penj laktar chon. Be pesa ne dako chandowa kako chandowa ni. Erokamano. Kora ng'isogi ni gimanye penj laktar gine kuma ginyalo ringoe to giring ir experts. Kaka wan waringo ir expert. Ochieng' here I am. Erokamano. Within 6 weeks I'm here. Kendi ngima Nyasaye ber. Mang'ama ne oketo de mana 2 days. Nomindala ariyo. Manyalo thogo. Erokamano. Daktari. Saimo maya wawangwa. Wach mogik kod namba ni mar simu kod kaka wach mogik en ni wadhi uru mondo chekwa kansa. To chekwa gi expert miluongo ni screening. Kansa sani nyalo chek moyude kapok ochakore matieke mathiedhi moru. To kosachakore kinya yude kapod otin ber ahinya. Koro namba nato e namba manyien nyaka some asoma. Wayie ni mondo misomi kawuono. Kawuono yie na som. Koro e namba 0726 982510. Nyalo nuonwa 0726 982510. Koro inyalo SMS, inyalo WhatsApp message, inyalo anything and then abuduoki. Samono anya bedo modich to at least abotemo mondo aduoke ng'isi kama ntie kaka wanyanenore. Erokamano nya daktari. Erokamano. Erokamano nya Mrs. Ayoma, erokamano nya mwalimu, aduoko erokamano makende. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kikinene ka ng'ama neno movie, kikinene ka ng'ama neno gimoro manyalo gali to nene ka imanyo kaka inyalo konyori e ngima masani kata ngima makiny. Erokamano makende ne jowa ma ochopo e studio, erokamano makende ne director na Philip Ochieng, kachiel kod producer na Pape Chokoth. Ne jogo picha mawa erokamano makende. Ne in jahera mar chenro ni wamed golo doke itwa kwa puonjore mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.